nigi risk mag oula. Koro eye kaendi staffs gi one gi staffs from health, one gi staffs from environment, one gi staffs agriculture, one gi staff mopogore. Koro gima itimo kaka gine centers nitiere continuous risk communication. Nitiere puonj mimiyogi continuously kaka to gidak e ka. Nitiere supplies mwamiyogi machalo water treatment chemicals machalo chlorine gini, alarm wamiyogi to wademonstrate negi ni magi itiyogo kama mondo gi-ensure ni pi magi modho gibedo pi maler, pi magi tiyogo pi maler, ng'eyo be information is power. Ma wamiyogi throughout kata sema moko watimoga communication ne not only jomodak te itimo e radio, because radio local radios are also our partners. Mawan go this issue, and they are part of the team. Mawan go as a technical team mar Migori County. Koro puonji watimo ne health outreaches kuonde ma ok inyal dhi to watero outreaches kuno endo. Gibedo screened, treatment imiyogi makare. So pok waneno ka camp ma ji odake ma wacho ka obedo gi outbreak mag diseases. I think mano timore nikech the strategies mwatiyogo jomwa post kanyo mwa dhi matimo negi education, matimo gi treatment, mamiyogi ratios, foods and ratios every now and then. Koro mano waduoko kamano for that. Iwacho kanyo makare ahinya kendo joneno mago binaneno ka oro ote mopogore ote